election. Koro gimaduong manyamna inform IBC gimatimre mondo gi neka gi increase security. IBC sani of course ntigi milongo ni SAP police makonyo IBC teach under what you're calling electoral security arrangement program. Koro kwa inform IBC to through SAP kantie shida moromo woke to gineno kakinyalo konye kapok yiero rom. To ai penjo wach mon to observing kwa timo no nyalo timre nadi teko man mawan go kaka observers. Observers nigi teko mar chiwo recommendation to sana ineno mondo yiero mondo ji ong'e wach gimiluongo wadwan ji ong'e ni yiero otimre yo makare gima kizungu wacho ni free and fair election. Koro tij observer en puodho yiero ni otimre e yo makare ma kata kan tiere disagreement moro kata ka jidhi court lakini ka majority ma observer owacho ni yiero ni otimre e yo makare to gigi miyo kata ng'ano ma oyomb kata odwa tero wach ni court to kanono nwach nitie independent observers mong'iyo ni kata bed no wacho ni nitie shida kama to observers wacho ni gino giwacho no timre go ok otimre kaka owacho no. Koro recommendation mara observers miyo election bet gi gimiluongo ni legitimacy. Koro ng'ama oyombo obet gi legitimacy. To ka observers okwer ni yiero ok otimre maber to kata bet ni yombo inwa kionge legitimacy mege gik makelo tulo e piny mam chuno mondo kendo obedi weche kamaga handshake mancha manatimre chon cha. Nitiere wach machielo bende motenore kod weche ka yiero oserumo. Yes. En ang'o matimore gen? Nitie report moro manya bedo ni ondiko to ka diponi kata yiero mokalo report ma kama osebedi ka indiko kendo ka duol mochung' ne yiero kata jal ma otero ne ginyalo kono mana besande report tok yiero un kaka jogo maneno ni yiero timre yo makare bun gi thuolo mar ndiko ni mai gi man waneno moko timre yo makare loke uru time uru manyien yiero mabiro 2027 ne otime yo moro mopogore. Koro observers duto nyaka bed gi miluongo ni report nitie gi miluongo ni preliminary report ma immediately ma yiero timre to observers most of the time gibiro gi preliminary report nyiso ni report masano migolo sano ka gichiwo summary mar gima gineno gik ma gineno mondo at least jopiny mondo ng'e ni gini otimre yiero timre yo makare. Ai bang'e most observers maybe ginyalo tiyo kata maybe kata dwe achiel kata ndalo mang'eny mokalo ka gichiwo kodo detailed report ka chiwo nyiso ni to ang'o manotimre kama detailed to detailed ni magi ne konyo IBC mondo o improve weche mag yiero ndalo mabiro. Make mana gi kanyo kromo gi jwang' waka oywe madundo ka waduogo chenro mara mbaka oromo podhi nyime ikrok ne yiero joneno gin jok mage gintiere gi ting' mane ka wachomo yiero to in kaka jagombulu bende ing'e ni jogi ni mana kodu kumigo ombulu kanyo e ward mari e primary school kanyo kama intiere kanyo ka idhi luto ombulu gin kodi kanyo ka girango ni chenro mag ombulu odhi yo makare iketi mana kaka waduogo wadarango bende weche ma campaign gin mage Azimio, Agano, Kenya Kwanza wan kanyo gi Roots Party gitimo campaign magi e yo machalo nade ikete mana